Gima nyakwa ng'e kaka jo Kenya ni tok higa abich kabich wadhi e yiero kwaloko sirikal. Kiloko sirikal, sirikal biro gi strategy mare modwa riembo godo sirikalno kuom higa abich. Kane Kenya Kwanza donjo, ne gidonjo gi gima ne gichako ni bottom up economic transformation agenda ma ose evolve within time nyaka kawuono. Ka gidonjo to gin ne gidonjo gi paro ka giparo areas ma ginyalo raise go revenue manyalo rito sirikal. Moko kuom gi wan kaka jo Kenya wasetamore. Miparo kaka ne joma tindo notimo ng'anyo kane finance bill moko ok iyie godo. Mago ne measures ma sirikal masani ne temo keto mondo mi raise go revenue. Gi sani another structure mane giketo mane gien act nen Privatization Act of 2023. The Privatization Act of 2023 ne miyo gi chik kendo mijing'o kaka ginyalo kao mwandu mag jo Kenya magie kembegi ka gikete lwet jo Kenya wegi kata ji wegi kata ginyalo uso gi. Omiyo magi are processes matimore sirikal ka sirikal. Omiyo kata ki compare the last administration gi administration masani, ibro yudo ka administration ma nokalo cha, the economic model mare gi bottom up economic transformation agenda mar President William Ruto koro opogore. Emomiyo wayudo ka nitie changes in every government in every 5 years. Manyiso ni most of it is a political process kaka ker ka ker nyalo gombo mondo mi ota piny. Omiyo wan gima nyaka wang'e kaka oganda ma jo Kenya en ni ere measures mwanyalo kawo to caution against excesses mar executive mabro hinyowa during the transition ma sirikal machielo bro bedo. Mokwongo kaka jo Kenya gima nyalo nyisou ni onego wabed gi gimiluongo ni robust legal and regulatory framework manyiso ni kata kopo ni kembe ikawo bede lwet ji owuon, to nitie measures manyaka bed ni nitie kanyo legally to gi regulatory manyalo caution ng'at monyiewo kambi ni kik hinywa kaka jo Kenya. Ineno ka sessional paper number 2 sessional paper order number 2 of 2025 nyowa bungo sekal. Kendo en adieri ni Kenya Pipeline to koro nokal ni jok ma private manyalo one koro dhi kawo shareholding mar 65%. To sirikal pod dhi dong' gi 35%. Gima wadwa ng'eyo en niya, ere kaka wadwa broad-based ownership mar shares mag 65% ni. En share madwa dhi ne ng'ato owuon kosi dwa mi priority ne jo Kenya mondo miyo one app. Inyalo mini bwa miyo priority youth, bwa miyo priority women, bwa miyo priority jok modak gi disability. Koso wadwa weye without a legal framework biyudo ka ng'ata achiel modhi otomo kata 40% mag shares go. Iyudo ka foreign investor ema nolos ne gini mondo miyo kawe. Kopo ni mano otimore to most of control dhi bedo oko, koro pod wadhi yudo mana hinyruok. Koro gima wacho ni wadwaro transparency, to wadwa ni broaden ownership. Kopo ni en the first IPO madhi bedo maduong' kama in a decade, to nyaka wang'e ni process gi duto waluwo, nikech ojana ma kawuono pogore go jana manyoro. Wadwa luwe very keenly mwang'e niya, who will be the major shareholder? Be nitie legal framework moket in place manyalo caution against invasion mag jooko manyalo hinyowa. Koro en adieri ni sirikal ni opogore gi mokalo cha, to wane mwalokogi, to kwalokogi gikelo chike. Wabedo ne kin kaka jo Kenya seche ma chike gibedo, nikech chik ema dhi tayo sirikal. Gibro ineno ka gini nodhi otere doho. Kendo ka nodhi otere doho, to ne nitiere ndalo mane this process obedo halted, ne niya doho ne nitie mano oketo injunction. To kane injunction ni rumo nikech chik mane jo Kenya puodho, to iyudo ka koro omi National Treasury leeway mondo mi privatization ni otimre. Koro wan wanyalo gombo mania the office of the Auditor General otima very transparent valuation mag assets mag Kenya Pipeline mondo wang'e the assets. Sani aneno ka dhano obiro mang'eny, claims sani chako bedo mang'eny. Iyudo ka kembe mag kembe
the iluongo ni advocates kata legal firms sani suits osechakore, ji osechako claim pesa. Iyudo ka ng'ani biro wacho ni en ochule $5 billion odai kambini. Koro gik ma kamagi ema wadwa timo appropriate audit mondo mi wayud ni claims ma sani biro mang'eny gi be gin legitimate koso magi be gin mana conduit mar pesa ni en idwa chame oko. To 100 billion ma Kenya government dwa realize kuom sale mar 65% of shares mar Kenya Pipeline, en idwa tim kode ang'o? Ere nengo mwadhi yude 100 billion mwadhi raise ni? Mane gik makoro nyaka wang'e kaka oganda jo Kenya. Ero kama. Tiwacho kanyo makare ahinya ni e kinde makoro ikawo okang' mano mar keto lwet ji giwegi kembe mag sirikal. Wacho kanyo ni regulations owinjo bed ni bedo matek, matiende ni chike owinjo bed ni bedo matek ahinya manyalo konyo neno ni interest kata mar jo Kenya ok olal. To penjo machielo ni ka wang'iyo e Kenya kae wang'e ni nitiere chike mathoth moseket pinya e wechego mag privatization. Public private privatization ema tiyo makare koso owinjo bed ni obeda beda fully privatized. Imiya ng'ato to sirikal koro ok bed kod tudruok moramora kambi kata corporation moramora mabedo privatized e pacho kae CPA. An gima ng'eyo the public private process ma nitiere ga en ni kambi